Ero kamano nyakora mogi kumiero Ramogi TV odhiambo makawuono an gi geno ni odiochieng' mari oteri makare ma en Ramogi TV weche manyien mago imore kaka pile wan kod ma osetucho odiochieng' mangima onyisi godo gik motimore kamoro amora ma intie bed thuolo orna ote kaimia pachi kotende kod weche manyien ma on kelo ni otieno ni nyakora Ramogi namba wa ma en 36000 kata Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar X en @Ramogi TV KE ka Facebook kata YouTube wende wantiere Ramogi TV Kenya mondo miimia pachi kotende kod weche manyien ma wakelo ni odhiambo makawuono kamoro amora ma intie nyakora Ramogi yiena mondo anyisi ni wan kod madito ma oting'o koko mano muoch romo mano yuore kod manen jatend piny Rigathi Gachagua ywak mar kethruok apaya e gwenge mamoro ni nyakora Ramogi kachiel kod weche mamoko bende kamoting'o sigana mar rawera moro mane otieko higni 10 mbalariany komanyo lek mare mar yudo degree to kod mathoth nyakora Ramogi ma en Ramogi TV mokwongo thund weche mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua yudore kama tek kendo bang' kweth moro rocho nyasi mane entie gwenge ma Nyandarua kendo mojo tulo. Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea. Sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Familia magrowere ma osendigi ji ma ichich ni obila nikech kwedo sirikal medo ywago ratiro kama kukuomgi poko winji ndachgi nyaka sani. Yo rach kata kama waluo onge ka koth ochwe ok inyal dhi kata e chiro ka koth ochwe ng'ato nigi nyathi madwa tere klinik ok onyal tero nyathi e klinik ka ng'ato tuo ok nyal chopo hospital oyo onge pikipiki ok nyal biro mtoka ok nyal biro. Jodak manyando kod moro ni ywak ne sirikal ewi rach mar apaya mawuok Slota nyaka namba Kasami masani okalre. Arwake ni machiegni nyakora Ramogi erokamano kumiero Ramogi TV jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno nyinga en George Bati machiegni manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudore kama tek kendo e lwet kweth moro mane omonjo kendo rocho chokruok mane entie gwenge mag Shamata e kaunti ma Nyandarua ne ochuno mondo tem hep gi Gachagua mondo kik yud hinyruok e tulono ma bende onge ng'at mane oyudo hinyruok. Jafwambo marwa Walter Nyambaga noluwo wach mar tulono kendo omiyo wasigana. Sisi wale Nyandarua tunataka kuambie mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua omote bade kendo neno matek e lwet rowere mane obedo gele kendo chwo kod thuri kinde nyasi mane obagi Samahati e kaunti ma Nyandarua e kinde ala mar rwako pacho jaod bura Ruben Gitau moyangore kaka jamba. Rigathi ochuno mondo otonygo kod jorit mage bang' obila diro iro malongo wang' kaluwore kod ojende mane oturo kod CK e wi soko wang' sirikal mar William Ruto. You cannot govern people by force and you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya mjue nini mewakasirisha, you address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano hii watu wako nyumbani na kura sawa wanakaa tu. Jorit mage ne oumeka gweno maumo nyithinde e bombe kumdeki kamoko kapok jal moro mane orwakore ka obila diro iro malungo wang' e romo. Wacheni kufanya vile Moi alikuwa anafanya. Wacheni tabia ya kutishia wananchi na viongozi. Wacheni tabia ya kulazimishia wananchi vitu ambavyo hawataki. Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Jotelo mane oteno Gachagua moting'o seneta ma Nyandarua John Methu, nyawadgi ma Githunguri Gathoni wa Mushomba, seneta John Nyuto, e kind mamoko otiyo kod thuolono kendo dunyore kod jatend piny William Ruto ka gikone owe nyisa chae ne mane en jalup ne Rigathi Gachagua. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Kazi inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita.
kata odoko ni onge jok mano hinyore kinde tiendegi machama tuni kamano. Mine to ne oleny kendo wuok, kata kamano ojende to odhi nyime kod romo nyaka giko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere kod motedore kod weche mag siasa nyakora Ramogi wang'ie ma otenore kod arita mar oganda to kod ng'ur mosebedo. Anyuola mar Bernard Kavuli rawera manchon dhi chieng' Jumapil mokalo ngong' wuok oko mar golo duondgi ewi meko makamano manotimne nyathigi kendo weyogi kod dang'ni mar paro. Sani koro gikwayo sirikal mondo weye thuolo kata ochwale do ka ongima. Ote ma kama osir kod jogweng' kod jotelo mawuok e kaunti ma Kitui kaka imiyo ler kod Cleophas Oluoch. Tarik 22 dweni mar 12 en odiechieng' manyocha oketo anyuola mar Bernard Kavuli gi achiedh nade. Luoro kod achiedh nade nikech lal mar wuodgi. Kavuli nyocha ekotieko penj mare mogik e somo mar fwambo, kendo ne gweng'gi nigi geno mar neno kaka ichuone kondo. Motelo ne ndhicho mare, rawerano ne onenore aluora mar ngong' kaluwore gi tipo mar wang' dede ka iteke gi thuon kendo isoye nyamburko mar kido mar Probox. Nyaka sani pok oyud humbe. Kawuono anyuola mar Bernard Kavuli dwaro ratiro mar nyathigi. Lit kod mirima nenore wang' min mare. Nataka mtoto wangu apatikane, anadhiwa salama skuli tangu Bernard anapotea. Rawera mane okuongo nyono mbalariany koro lal. Meko maichich ni sirikal ematimo. Tunaumia sana. Na huyu ndio mtoto tunategemea kwa sababu ndio the only breadwinner kwa hii family. Wakati anamaliza shule alikuwa anakuja kugraduate mwezi wa 8. Na ndio the only boy mwenye amefika university. Na yeye alichagua kusomea tumjia journalist, mwandishi wa habari. Na akaanza kusomea Nairobi. MKU ndio alikuwa anasomea. Penjo thoth maloyo duoko ne anyuola ni. Penjo magingo en ni jomage mane dwaro neno ni Bernard olal. Toka sirikal kokalo e tendo bila wacho ni ok gimake. Kare bad sirikal mane omako Bernard. Are Harambee Days inahusikanga na hii kwa sababu hatuwezi kujua sisi sio serikali kama wao. Na kama hakuna kazi ya serikali inafanya kazi gani Kenya? Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea. Sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Jaod bura ma kaunti ma Kitui Irene Kasalu korka kore dwaro ni jotelo bed gi orruok kendo kik ndi jopiny gi thuon ka odwaro mondo we thuolo mapiyo. Sisi watu wa siasa kila siku watu wanasema maneno yenye hatutufurahishi, lakini ya hiyo haimaanishi ya kwamba hao watu wadhulumiwe, those people to be abducted and those people to be tortured. So we request within 24 hours we want our son Bernard Kavuli to be released and presented to the family, all life and sound, untouched. Jogweng' bende owuok oko mar kwedo meko gi thuon kendo lal mar Bernard ka koro gimiyo sirikal seche 24 mondo miyo we thuolo ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo mager. Mtoto wetu Bernard ambaye ameshikwa, tunaomba serikali tafadhali kama inawezekana iweze kumwajilia haraka iwezekanavyo. Na wasipofanya hivyo kwa muda wa siku 7, tutafunga njia ya kutoka Kamuongo kwenda Mwingi ama tufunge hata ya kwenda Nairobi. Tunataka mtoto wetu Bernard Kavuli aachiliwe haraka iwezekanavyo sababu tunateseka bila kukaa bila yeye. Board mar jopuonjre machon mane oyudo sir som mbalariany mong'ere kaka Chivening Kenya Alumni Board ogolo duondgi. Gilero ni giriwore gi jo-Kenya nyiso ng'ur margi ewi kaka jopiny osebed ka indhiyo e kinde mokalo kata sani. Kendo gidwaro ni sirikal kokalo e migawo mar arita mondo chiw ler kod arita ne jopiny duto. Gimedo siemo jopiny matiyo gi mbui mondo bed gi luor. Magi timore e kinde mar rowere chano bago ng'anyo pacho kae chieng' wuok tich mabiro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Puro dhi nyime kod mago jotelo kod riwruoge mopogore opogore pacho ka okwayo sirikal mondo wek teko jo-Kenya makwedo sirikal ka gitiyo kod lony mar mbui. Jotelo wacho ni teko rowere ma obalo gi telo ma pacho ka nyiso kido marach ma piny Kenya nigo e kind pinje mamoko. Kata kamano, moko kuom jotelo to wacho ni rowere bende nyaka ti kod mbui e yo makare. Fredrick Omondi nigi ler. Seche ma lipode mag rawere ma iteko gi ji ma ichichgo nigi nobila medore pacho ka, jotelo mag siasa medo golo paro mogwenyore ka nitie maongore gi sirikal kod machielo makwedo sirikal
kuom mako jogo ma obalo gi kitelo mapacho ka. Jalup jatend kweth mathoth e od bura mamalo Owen Baya kod jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji gin moko kuom jotelo ma kawuono okwedo kang' ma sirikal okawo mar teko rawere makwedo kitelo mapacho ka. Jotelo go dwaro ni sirikal owe thuolo ne rawere mondo ogol pachgi ewi kaka itayo sirikal. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya, kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wale ambao wamepewa mamlaka DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state, this country. While we are condemning femicide, because this is a vice that we have to condemn critically, I also want to take this opportunity to condemn the abduction of our young people because of social media. Baya okwayo apisas mag obila ma osebedo ka teko jo Kenya ma obalo gi piny owacho ka owacho ni tim makamano ketho nying piny Kenya. Kata kamano, jatelo no bende okwayo rawere mondo owek loso katunde mag jatend piny William Ruto ko jotelo mamoko mapacho ka owacho ni mano nyiso achaya ne jotelo go. Lakini mara nyingine ile maneno yanaandikwa katika mitandao, it demeans the status of this country. If we can attack the person of the head of state using funny caricatures and cartoons, including sijui rais amewekwa kwa sanduku, rais amewekwa kwa kaburi, really, do you want to go that route as a country? We don't want to go that route. Jatend chenro mag jiwo lony manyasani e gero ochumi Dennis Itumbi to wuok tung' mosuo gi jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji kuom balo gi piny owacho ka owacho ni jaod bura no nitie sirikal kendo kar chiwo siem to owinjo ogol paro maber mar tieko weche mag teko jo Kenya. Mheshimiwa, even the issue I implore and challenge, the issue of ultimatum on 24 hours are good for pressure. But even when I was kidnapped, you being my best friend did not lead Maandamano. You simply came to us and looked for me using the police station, and you ensured that I was found. Frederick Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jotend migepe koro meeting mar mako lemo mamoko mag migepe ma pod irito mondo puodh jotendgi manyocha ne oyier kod jatend piny William Ruto. Migepe koriwo koda ka mar tudruok ma pod idhi maki e yor kojolo gi jotend migepe Musalia Mudavadi ka orito mondo puodhi William Kabogo. Migawo mar pur manyocha ne owale Mutahi Kagwe sani pod idhi maki e yor kojolo gi Aden Duale, ka migawo mar ohala mane omi Lee Kinyanjui pod idhi maki e yor kojolo kod Salim Mvurya ka irito mondo puodh Lee Kinyanjui. Moko kuom nyakora mogik kama medo dhi nyime, wang'iyo weche motenore koda mag somo kama jopuonje mag ECD maromo 183 mawuok e gwenge mag Nyamira onyiso ywak margi kaluwore kod bedo ni telo mar kaunti ma Nyamira orucho oko orak margi. Jopuonjgo wacho ni gisebedo ka gitiyo matek kendo nyaka gie sani ginyiso luoro margi gimomiyo tend kaunti ma Nyamira ong'ado mar rucho oko sara margi kinde mano winjo bedni kin giwegi ni ndikogi e yo ma ongirore. Judith Omondi noluwo wach ni nyakora mogik nomiyo ripote machalo kama. En ywak mar jopuonj nyithindo ECDE e kaunti ma Nyamira. Jopuonj ma ok tin 180 ywago tijegi bang' tend kaunti ma Nyamira rucho oko rak maggi wirani hikgi oniang'. Sisi ni wale ambao tulianzisha ECD. Tulianza kupanguza wale watoto wadogo kamasi, tukavumilia tu kwa tunalipwa hata shilingi. Wazazi watuonee huruma, watuletee peni 2, tukaendelea kusurvive. County government ilipotuajiri, tumefanya kazi hadi miaka ilipofika wa kuajiri permanent, ametuambia tuapply kazi, tukazunguka, tukipeleka certificate zetu, clearance, we wasted a lot of money. Baadaye anatuweka nje kwamba miaka yetu imepita. Bang' somo e rang'iny ma opogore kama oriwo diploma, degree kod masters, lony maduto nimo kendo lal kapok higgi oromo,
kendo en lek magikoni ne ok gineno motelo ne chwalo nyime somo mag-gi mane miyo gigeno mar yudo sara mabup. Kansia certificate, nikafanya diploma, nikafanya degree, first degree, nikaenda second degree ambayo ni masters. Matarajio yangu yalikuwa niajiriwe permanent na nipate promotion kwa county. Baada ya kuhitimu kutoka masters in ECD, nilirudi nyumbani, nilipata tumerudishwa nyumbani, contract imeisha, nikarudi nyumbani, ikabidi nianze kujunia watu chai, na hizo certificates zangu nimesiweka nyumbani, sasa nikijunia watu chai. Thothgi odongi higni matine apar to gidhi rutaya, kanyaka sani pod giywago kata mana tije magorak, mageno onge ni ginyalo yudo. Niko na 54 years, imebaki 6, na kuna wengine wamebaki na mingine michache. Hiyo ndio tunadai. Niko na miaka 46 na nimepakisha miaka 14, labda ndio nifike 60 ndio niretire. Sasa nauliza hiyo miaka ingine nimepakisha inaenda wapi? Watoto wako shuleni wanasoma, hata kumudu chakula imekuwa ngumu, kulipa karo ya shule ya wanafunzi wetu imekuwa ngumu. Sasa tumekuja hapa tukiriria gavana wetu kama kuna njia atusaidie na sisi atukumbuke kama watoto wake. Ywarruok osebedo higani kendo jopuonj mag CDE kod tend counties ma opogore. Ywarruok mane igeno ni nyalo rumo poni od bura opuodho paro mar duol mane oyier kod jatend piny timo lokruoge weche somo mane otelie kod Profesa Rafael Munavu. E ripod Munavu ne ochwal paro mondo miruch oko chike matayo somo mag ECDE, Early Childhood Education Act, kendo chwalgi nyaka e chike matayo somo mag skunde primar kod sekondar, main Basic Education Act. Bende ripod no ne chiwo chik ne migao mar somo, duol mandiko jopuonje pacho ka TSC, kachiel gi riwruok mar governors, mondo mi obedie winjruok e wilaya achiel mar chulo jopuonj go mag ECDE e pacho ka. Ripod ni kata kamano poko kalie od bura. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawere kod ywak mag jopuonj mag ECD nyakoro Mogi Nyamira kocha to wadhiane ywak mar jodak mawuok Muhoroni. Jodak ma Limtidi kod Nyando i Muhoroni kor ward kwayo sirikal mondo owuog oko mapiyo mondo olosnegi apaya mawuok Slota nyaka apaya ma Sami Onyango ma sani osienyore, modiyore kendo ok nyal kalore. Ywak bende nitie ewi rach mar ndara ma koru Bible Stage nyaka Ochoria ma nyumruok mar olalo mare Golwora ma kanyumba omiyo ok onyal luore. Millicent Adhiambo noluwo wach ni nyakoro Mogi kendo ma e report mare. E ward ma Muhoroni koro e sub-county ma Muhoroni, midhiero mar apaya koro gore rude ne jodak makono. Mae chal mar apaya mawuok Slota nyaka Sami Onyango e gweng' ma Limtidi masani lowo osienyore kendo jok chodo apaya no to koth mapek mosebedo ka chwe igani pachoka. To bende mae chal mar olalo makanyumba e gweng' ma Nyando mane koth otoromo nyumore iga achiel mokalo, gino ma oserocho wuoth e apaya mawuok koru Bible Stage nyaka Ochoria. Jodak maluorago koro yango wich bar matamre gi nono masani onge mar apaya e gwengego ma Muhoroni koro wuod miyo gengi magi mapile ka pile. Yo rach kata kama waluo onge, ka koth ochwe ok inyal dhi kata e chiro. Ka koth ochwe nyato nigi nyathi madwa tere klinik ok onyal tero nyathi e klinik. Karne kanyo nosemukore ne hope mar biro mondo walu kaoni kuma wachung'eni. Koro Slota Sami Onyango road ni makoro nwaluwo. Koro igani koth nochwe maduong' mano biro mochako muko ka. Dara ni rach. Ani sani yota manyuol nikech adhi nyuol tadhi lukani ka iyodong. Yora ka eri kata dhok nyicho waseyango ka turka. Konyumo dhiang' marang'ongo. Pok watieko kata ring'o. En chandruok ma okwako kendo rocho somb nyithindo maluorago nyaka yore mag ik ne jogo mosenindo. Ka ndio sani ok wanyal kata nyithindwa kaka dhi skul ok wang'eyo nikech ndaro mukore tung tutum. Nyithindo dhi alia sapaga chiele magi wuok e mier. Koro waofia ni ngima nyithindwa manyiri ok ni kama ber nikech ndara magi dhi luwo kata mana kanyo onge kaka ginyalo rire. Ma itiyo leo kae ni muchari nyawa chulo has. Mwa chulo nyaka bil mar muchari kaka ma iti bi onge ang nwating ma iti to kwag punda. Ewi mano
kata mana nyidendi magweng'no ywak ni rach mar apayago sani riambonegi jogo madwa ni omak badgi e keny. Sani rach makator ne dwa nyuoma to cho ogomo dog gi dhok jalangi ng'eno ng'iyo dak kuma ndara bere lakini wan kae koro ne ochopo koneno ka ndaro tor makata kaka dokal gi dhiang' ogomo gi dhiang' odoggo ne ang' ne nyuoma nang'o to ndaro to rach. E kinde ma ywak ma kamago medo mienjo, jodak ma Muhoroni Koro Ward ahinya to jopur niang' magologa osuru mag ses mochung' ne loso apeyni koro seyo sirikal ahinya to jotelo mane giyiero kuom loko negi tokgi nyaka ne gitergi e lemo mag siasa mopogore. Wan gi niang' e area ka ma sirikal kawo to ng'ado usuru monego loso go ndara. Ing'ado usuru go tisoyo fuke ji. Yiero to kadwa wuoye nikech joma nwa yiero ninde klas te. Kwayo gene sirikal chalo kamae. Koro wan wadong' e diere ka to onge kata wanyalo kalo kocha ok wanyal kalo koni ok wanyal kalo daraja no ubiro neno kaka chalo ok wanyal dak kama wabe wan jo Kenya yawa konywa uru. Watero ni mondo konywa wakwani mondo konywa ulosnwa ndarani onene kata meaningful moro at least dok ok nyal dok mondo nyuomwa mondo ok nyuol na ndara richo. Senator marwa nwa mondo kwago ni kora MCA marwa ine ng'at mantiere kodwa machiegni wanyalo bedo gi midhero ka tin butwa ka bi mondi konywa. Mana kaka nying gweng'ni malimtidi midhiero mopogore bende ogoyo limtidi kuom jodak makae makoweyo midhiero mar ong'eche maduono keyo e puothe apaya bende koro ng'ado gi kod ngimagi mapile kendo koro gikwayo mondo sirikal owinj ywak gi mapiyo okelnegi resruok kokalo kuom loso apaya mondo ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni Koro Ward, Limtidi, Kisumu County. Ramogi weche thoth sae matin. Mana kiwinjo ka jopiny ywak e gwenge mag Muhoroni Koro Ward ni ndara otamogi dhi katedo. Koro sani oche gineno mana e view sasa. Kama nunjo bed ne giyude oche koro ginyal yudo oche nyakwa Ramogi. Dhok kochopo moneno kaka lo chalo kaka yo kethore to dhok gomo dok korgi wuoyi ka ochopo korgi nyako. Jomanyuol bende koro sani ogo break girito mondo jotelo losnegi apaya. Jotelo un kanye mane penjo magi penjore gin bende. Ting' koro ni e lwetu nikech un ema omiu teko gi jopiny onogo kendo ket mwandu bende lwetu mondo ulos apeyni kaachiel kod yore mamoko manyalo reso jopiny. Omiyo kik utam nyar ng'ato makoro sani oneno ka koro thuolo gi winjruok osetude gi wuod ng'ato mondo kik odhi katedo nikech utamoru loso ndara jotelo. Kuong' nodong' e wiu kopo ne ok utimo mano. Wawere kod mar nyakwa Ramogi. Raila Amolo Odinga en jalar kom mar kuku mar 10 riwruok pinje Afrika midendo ni AUC kendo nyaka sani nyakwa Ramogi oketo maino mare mar neno ni lek mar yudo lemo no chopo kare. Penjo en ni bende osego riti ne siasa mar piny Kenya to bende mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoe koso lokruok mag chal mar siasa en gago e wi koke. Odiochieng' makiny tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kiny Jumapil saa 1 gi saa 3 mar odhiambo kokelo ni twak makende gi Raila Amolo Odinga mana e Ramogi TV. Ukogo anyicho no kwayo gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar EU mondo waduok e ndara kuma ne joma nochake ni paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel mondo bedie yore mag ohala mondo yawre yore mag wuoth bende olos mobed maber yore mag pur yore mag somo gi yore mag thieth. Ok nyal chung' bedo jatelo mar Afrika ka piny sirikal mamaru ok oriwo lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyicho riwo lwedo ni mondo adhi alar kom ma kuchecha. To mondo komo na wacho weche maricho ke Kenya ka. Ka nitie weche maricho to wacha wacha. Omiyo an kodu to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo jothuru. En ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yie ni olowa
maber koro odua e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kuja mondo wati. Mana kaka iwinjo kiwache ni walidho ni alidha Nyakwaramogi. Kuku mar wach gi jalar kom kuku mar riwruok pinje Afrika en kiny saa 1 gi saa 3 mar otieno kelo nigi Walter Nyambaga Nyakwaramogi. Kiki we mit mabai nikech mana Ramogi TV eminyalo yude ma twak makende achiel kachiel gi Raila Amolo Odinga Nyakwaramogi ka omiyo ler ewi lek mar bedo jakom mar kuku mar riwruok pinje Afrika AUC ka achiel kod bedo ni to diponi gik matimore gi poe koso weche mag siasa en nyonyodhi to koso diponi en owuon en gikruok machalo nade mar kaw komno. Pod obro wuoyo kata golo duonde e siasa mar piny Kenya kose dhi AUC poni oyiere higa mar 2025 dwe mar 2 gin penjo mobro duoko Nyakwaramogi mondo ing'e ler ni to chung ni kanye. Mane Ramogi TV kiny saa 1 kaachiel kod saa 3 mar odhiambo gi Walter Nyambaga. Kikiwe mano bai. Nyakwaramogi ka oyueyo marwa mokwongo weche manyien dakika en 25 mosekalo bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Ramogi, weche manyien mag oimore mana ka walidhe moko kuom ote ma joma oseketo wang'i Ramogi TV osebedo ka oro na Ramogi TV akwayo nu hawe maber mar sikuku ero kama na nyakum kete Ramogi TV omolo wuoda nyakuoyo kantire Asembo got bondo wacho ni George Ramogi chopo nwa yo makare kwayo mana hawe maber mar New Year ne familia na Bito Duncan Moli kod osiepene duto te. Ng'ani ketho piny ere kaka iwalo ministers e gima ok osomo. Mano penjo mar jal moro ka openjo. Gima timore e Kenya ok en gima kare. Viki Wuodorando wacho kamano. Kero kamano ahinya. Sharon ma youth Kendu Bay town wacho ni amora ahinya kodu an ka gi nyithiwa Isaac Sevia J Marion ka achiel kod Kandi wamora ahinya. Kwani en sirikan loch gweno yawa. Aworo mano japolo uma emopenjo kamano. Koro jopolo emopenjo koro wajo piny gi duoko inyalo mana yudo kaluwore kod kaka piny chalo. Fred Oko ouko jandhiwa wacho ni en bende entie ka kendo fwayo ne mama ne iluongo ni mama ne kachiel kod wuode Duncan Oko bende gin kodo kanyero kamano ahinya. Morris Jombo daktari wacho ni amora ahinya bati kaka kelo weche manyien mag oimore tinende ni kendo hap Nyasaye mondo bed gi ji duto te kinde ne mag nyasi mag sikuku. Kawuok kanyo wang'e moko kuom joma bende ndiko naka amora ahinya kaneni kendo winji makare Riko Dudubaya Udi Nyaseme kantiro Ruba Migori ero kamano ahinya. Solo Asia wacho ni Ramogi TV neno malero ng'isa ni happy new year kuom Solo wacho ni entiere Kibuye wacho ni akwayo sirikal mondo winj ywak jopiny weche ECD wacho ni weche ECD kelo chandruok weche ndara chendo sirikal otitije. Okay, mana kuom Solo kanitiere Kibuye mawacho kamano. Ochieng kanitiere Lego Pap Nyadiel wacho ni nene yo makare kendo omora ahinya gi weche manyien. Ochieng Jakosege koni Kenya osebedo gi jatend piny 4 to koro ang'o momiyo why Ruto's time koso wan Uganda. Mano penjo mar Ochieng Jakosege en bendo penjo kamano. Ero kamano ahinya. Min pilot mar Ndhiwa wacho ni wan ka gi jakom Jopuniang Mandhiwa Rafael Owino kendo wamora ahinya kaka weche manyien ridore mos. Dr. Bishop Okotho koyo Wuodi Nyasaga oredeg wacho ni Merry Christmas and Happy New Year. Ero kamano ahinya Wuodi Nyasaga kuom orona ote makamano. Kasaneno ka Osama Japancha mar Migori bende koni entiere kod wacho ni amora ahinya bati kako kelo weche manyien mar Nyasaye med miyo Kenya ler mondo ji otelo ne gima timore kik gibed ni gitimo gik mag giwegi gine mag gidwaro. Ero kamano ahinya. Kasto Brother Wycliffe Oruko wacho ni Merry Christmas bro, amora ahinya ka Nyasaye omedo riti kendo chopo e thuolo ni. Makamu wa makamu mano Wuod Asere wacho ni Gachagua ni gik monenogo emane ji neno chien. Chakre wuok tich joluo nitiere luo piny luo wantiere Migwena Siaya omiyo Gachagua dhi adhiya mos siasa ka ok dhiye gagoko kendo itero mana weche mos onyalo luorore
mochako duogo wuon tol manochiko tol mano makamu ema wacho kamano. Dakika 29 bang' saa 3 nyaka romogi thuolo ni yina mondo akaw mana yweyo moro madundo to ka duogo to weche manyien pod dhi nyime. Ma en Oimore, Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Chako higa 2025 akwayo Jehova mondo ritnai ogwedhnai kendo med tai ka wachako bende higani agoni erokamano in jal ma bende isebedo kodwa e chenro mar pur gi ohala. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye oritnai. Lewni ema wabiro loko, pur gi ohala. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We started this year on a high, and as it draws to a close, we're going even stronger. Let's make your year-end unforgettable. An experience like no other. Featuring electrifying performances from Size 8, Sounds of Worship, Lillian Jairo, David Wonder, Fred Omondi, Edith Wairimu, Sanino Bless, and more. Plus, join our incredible gospel hosting teams, Rauka's Joyce Omondi alongside Ken the DJ, Rurumuka's DJ Covenant alongside Bambika's Timeless Noel, Bambika's DJ Gigi alongside Rurumuka's Shiro Ann, Injili Carlos Ben alongside Rauka's Ken the DJ, DJ Gigi from Bambika alongside Injili Carlos Roda. Broadcast live on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV, and streamed on Viusasa and Citizen Digital platforms. Mark your calendars and tune in to Vuke Mwaka in style. Machiegni kendo nyakora mogika wadhi nyime gi weche manyien mag Oimore tinire ni kwan nyiri ma loyo 2,000 osetimnegi nyange thuolo mar dweche 12 higani, kwan mani malo ka opim kod higni mokalo. Luoro nitie ni kwan mathoth mag nyithindo manyiri ma otimnegi nyange e gwenge mag Kuria nyalo we skul kendo rocho chenro maggi ma opogore kendo ma giwacho ni kata wachi kaluwore kod nonro ma otim ma bende singo ni biro med tim higa ka higa mar ng'eyo gimomiyo kwan mag nyiri mitero nyange gwenge mag Kuria osebedo kamedore. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Kwan nyiri malo 2,000 ne otimnegi nyange e kinde mar dwe mar 12 mar higani e gwego mag Kuria, kwan ma bende ni malo ka ipimo kod higni mosekalo. E kinde nyasi mar giko mar nyange gwenge mag Kuria dwene,
mane otele kod jodong Kuria, kwan mathoth mag nyiri mane otimnegi nyango ne onenore. Kila inchi hata mzungu mila na desturi ipo. Kwan mamalo mag nyithindo manyiri ma okale nyange higani okelo kibaji maduong' ne jogo mosebedo ka kedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Mondo koro wakaw mine mondo wabed go piny. Mine osewe thuolo ni ne jodongo ni ema ng'ado negi rieko. Ni jodongwa ma Kuria Kenya koni chiko itgi ahinya ne jodongo ma Tanzania. Bende adhiambo terruogno mar Micontrap mane wuoyi kinde romo mane okelo kamoro achiel jogo makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni yo ma nyange mar nyiri ne otimore e gwengego ma Kuria higani en ranyisi ne nitie dok chien e kedo kod midhiero ni. Nitie involvement mag international community, nitie involvement mag sirikal, mag media, nitie sheria mag piny moketi, nitie punishment. Koro paro ni wadua ng'enta ang'o momiyo kidhi nyime mindset ma akili pach ji to ang'o momiyo pach ji kuok gin kata chunygi. Jogo mochu wechego mag somo nitiere kod luoro ni dek kwan mathoth mag nyiri ma otimnegi nyange we sikul ka jochiw thieth bende komachielo tudo kwan malo mag nyiri ma otimnegi nyango kod medruok mag tuochego mag nyodo. This FGM is not something that you can advocate for. Even you cannot wish for your sibling, your sister, or even a neighbor, because the health implications of FGM is not something that somebody can smile about. Some can even have traumatic childbirths because of the health risks associated with the FGM. They can have the obstructed labor. Apisa mochune wechego mag somo e gwego mag Kuria West Ann Magoko wach ni kono malo mag nyiri ma otimnegi nyanga osebiro kawe sikul higa ka higa. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%. Lipot mar kweno mar higa mar 2019 yango ni atamalo 15.1 mag jopuonjre e gwego ma Kuria East weyo sikul kapok otieko. Kabende maromo atamalo 21.5 bende ok nyon sikul. Atamalo 12.2 kende ema tieko sikul e gwego ma Kuria East. To e gwego ma Kuria West, atamalo 18 mag jopuonjre weyo sikul kapok otieko, ka atamalo 16.7 tok nyon sikul. Atamalo 14.7 kende ema tieko sikul e gwego ma Kuria West. Kaluwore kod medruok ma kwan nyiri mane otimnegi nyange e gwego ma Kuria higani, penjo thoth malo duoko. Nikech luoro ma jodongo oseketo ni ka onge nyangu to nyathi manyako ok ni kare kendo miyo ok ni kare, omiyo nyithindo manyiri chunore ni nyaka tergi nyangu. Na tumesema kwamba pia serikali haijarudi nyuma, imejaribu kung'ang'ana, na kuna wale ambao bado waliokolewa, kuna wale bado hawakuenda, hii imeenda juu. Labda pia tutaangalia sisi kama Micontrap Kenya tuko kwa ground kila siku, kila wakati tukielimisha jamii. Jokedo kod nyange mag nyiri wach ni gidhi nyime kod tim nonro mar ng'eyo gimomiyo nyange mag nyiri seche moko dhi malo to seche moko dok piny. Koro wasebedo kata researchers, international researchers mabiro Africa tim research. Lastly when we met with the Norwegian government, negiwacho ni gini tek kendo wachako doge research. Wan gi jodongo ma kawo gini kako hala, kiwinjo e kinde ni tiyudo ka jodongo mogo bura piny gi dho wacho ni jodonga ich chudo moro nyaka bedie, remo chwere iyeng'e. Josiasa iseyo kuom remuok oko mar kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria, to gwego mag oganda ma kedo kod nyange mag nyiri bende chano nywando joma chuo e kedo kod midhiero ni. Josiasa ma Kenya ka bende kokawo gino matek ahinya kaka gikawo siasa magitimo mondo gikony community magi mondo bed malo, koro gimbe ok control gi. Kata international ground kocha kwa wasensitize ji kipogo gi ma iketo mon koni tiketo chuo koni to because of culture social control mon ok dhi voice gi ma opuonji ka ot nikech giluoro chuo gi. To koro ber kiketo mon gi chuo gi te koro dhako winjo, family te winjo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chopo lek dwaro kinda kata obedo ni samoro obadho jabedo mathotheyo. Kawuono wakelo ni sigana mar rawera moro ma wuodh sombe mbalariany ne okawo higni 10. Ma e kaka Efi Nyakidi
oloso sigana mar Kevin Okumo manoloko ngimane kendo chiwo ranyisi mar ni gima ber nyaka ketie kinda. En mor mogundho mar ni ma odiochieng' mar sidho jopuonjre ogudu. Kata kamano ne Kevin Okumu, ma ok en mana nyasi. Giko ochopo lek mare ma osekwak koda chiedh nade. E kinde ma japuonjre ochako sombe e mbalariany, geno mare en tieko tok higni 4. Chal makama opogore gi mano mar Kevin Okumu ma koro sidho ogudu tok higni 10. Kevin Okumu noriwore kod mbalariany ma Kenyatta higa 2015 ka en gi higni 18 mar somo weche mag Science in Population Health. Kata kamano, dwe achiel tok chako sombe e mbalariany no, lek mare noduogo chung' mar ni nowito jonyuolne e masira mar apaya. Bang' wito janyuol koro somo nobedo matek matin nikech koro naduogo adong' koro nyathi kich to kendo nan gi ting' mar kawo nyiminega. Koro naneno ni awe skul mondi matin mondo mi ang'i kaka nyithindo ariyo manyiri go somo. Koro kanyo manobedo na challenge matin nikech koro nochuno mondo awe skunda tenge mondo mi adhi mbele gi puonjo nyithindo ka. Chal makama nochuno Okumu mondo chunre gi kawo ting' mar ng'ama ng'ongo kata kapok hike oromo. Noketo sombe yore kendo kawo ting' mar neno ni nyiminene odhi nyime gi sombgi. E kindego nochako timo tije lwedo kaka yorno mar yudo yuto manyalo sire kod anyuola mare. Bang' wito jonyuolga bedo gi shida matindo go, to kata kamano nadonje tije moko. Nachako gi go mjengo, kasomo, bang' wito jonyuolna nikech nochuna koro nasoma semester achiel maber. Koro semester mar 2 no adhi awe skul nikech koro mondo mi akaw pesa mane sirikal miya mar HELB cha mondo akonygo nyithindwa mane chien ka. Nadhi amiyo gi priority nikech an naneno ni at least asechopo kumoro anyalo ndiko mana barua to awe skul matin mondo amak lwet nyithindwa ka. Tok koso somo kuom thuolo mar higni 5, Okumu nodok dhi nyime gi sombe. Kata kamano, kaluwore gi pek mar yudo omenda mar siro sombe, nochuno many tich gi kambi moro, kama noyude thuolo mar tiyo tije kaka mag loso alwora makare kod luoko choche. Magi duto notimo kendo klas bende ne chuna ni nyaka odhiye. 2020 kaduogo tachaka bang' bedo oko higni 5, achaka duogo achaka call off kendo semester achiel kaluwore gi weche mag tich gi. Weche mag koso pesa. Koro amadhi amanyo tich gi kampuni ni. Koro kane giyie na anyalo tiyo tijno matin kata ne mshahara ne tin kamano, nadhi ayiego nikech at least nanyalo e class, anyalo bang' tich kasechopo aluoko chochego, apango class, aluoko hostels go, tanyalo ringa dhi asomo to kendo achaka duga ng'iyo chochego. Tatimo mate ka ochopo godhiambo tachaka medo kendo gi tija moro, auso ne nyithindo sweets oko kanyo mondo mi ayud kaka ayudo gimoro matin man bende anyalo oro ne nyithindwa ka dala tamba anyalo konyora go Nairobi ka weche mag chulo kod gik makamago. Okumu lero ni tijni okosebedo mayot kendo moko kuom jopuonjre osekete rang'iny mopogore ka gipenjo gimomiyo otimo tije machalo kamano. Tijwa ni moloyo ka in nyathi skul, nyathi university, isomo, jowadu neni kiluoko cho to ichaki somo, nitiere kaka gikawi, ok anyal luonge ni achaya ahinya, but nitiere kaka gikawi ka okech tijno gihero, ok en tich mayot mondo iyud nyathi skul masomo matimo digri to chako dhi e cho, iluoko negi cho, iluoko negi hostels, ipango negi classes, iyweyo negi classes, igo dust classes go. Ok en tich mayot ahinya, koro nitiere kaka negi ng'iya, nitie wang' moro ma negi ng'iya go ni ai to nyieni ma to jal mane ni. Kata kamano, tijni owacho ni osemako ne kama duong' kaluwore gi jogo mosemako lwete kendo weche makama ok nyal duoke chien. Thoth nyithi skul, nyithind university ok yega tiyo tija bilagi. Kech owacho ni samoro yuto mar tijno tin,
en tich molil. To kata kamano bang' wuoyo gi wuon kampuni ni, wan waluonge ni mama, waluonge kaka minwa, nikech anyalo luonge ni minwa nikech ng'uono manomiya no. Koro kano yiena mar timo tijno, adhi atima ma atieko. Koro kuom ng'uono manomiya gi chance manomiya mar somo no, agone erokamano kuma entie. Tijani pod ok abi weyo nikech en ema an kode lweta. Abiro mana make amaka, adhi kode mana nyime nikech en mopidha, to be en mopidho nyithindwa ka dala. Sani ok daweye, kata bang' timo degree na ni pod abiro madhiego, kata matin mayudo no ema be chieng' moro ne konya, nyaka Nyasaye ne konya kendo yawna yo ayud tich machielo. Tiyo e kinde ma ng'ato pod somo, owacho ni ok osebedo gino mayot, kendo odiechieng' ma kawuono kisidhe ogudu kuom tiyo matek. Okumu nigi mor ni giko ochopo lek mare kod mano mar jonyuol mage. Kuom jonyuol na manosenindo, amor kata ka gionge, amor ni achopo lek mane gin go koda, ni nitie chieng' moro ambe nasomo matieki. Koro kata ka odiechieng' ma kawuono ni an amor ni kuma gintie, kuma gininde gi kwe, to amor ni amek gi proud kumora amora ma gintie. Kata obedo ni wakawo higni 10, to kata kamano chunywa nokotho, chunya nokotho. Alam mare maduong' koro en yudo tich kaluwore gi gino mosomo e mbalariany, kendo mondo dhi nyime gi siro nyithindgi ahinya to yor somo kod tich. En lekna kendo genona ni bang' yudo degree na ni, Nyasaye biro yawona yo ma ayude tich moro madhi gi gima asomo ni, mondo mi an be ayude gimoro, amak go lwet nyithindwa ka kod jodalawa ka, mondo mi akonygi nikech nitie jaluw bang'a moro ma nokotimo maber ahinya e klas ne penjne mar klas 12. Ka nitiere ng'ama winja manyalo mako lweta kendo ayude kumoro kendo amaki kadhi mondo mi ayude go gimoro manyalo konyogo nyithindwa go. Wuodh Kevin Okumu en ranyisi ni tich matek nyago lemo kata kaponi odeko. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Yokoromogi jakinde makeyo sinani e lweny. Gimoro amora biro ka ng'ato timo kinda, pod gi pak ne Okumu kendo hawi maber. Ema wamedo kwayone mondo mi Nyasaye omed yawone yore bang' kedo matek mondo ok mana en kende, kata mana nyithindgi bende one ler mar taya mar somo bang' ne jonyuol ne wito ngimagi. Nyakoromogi kwawere kod mano en ni jodak e gweng' ma Utangi kar chung' od bura ma Kisauni Mombasa bago ng'anyo ka gichwalo ng'ur wi jaket mwandu moro magikoni chano darogi gi thuon e puodho ma gisedake, kendo giwacho ni ma en gima ok gibi yie godo. Gidwa ni ogai mar doho Lundach bura ma yande ne gichwalo e doho mar kwedo wach jaket mwandu no ma gichechgo ni geto yako lobno. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Magi jodak e gweng' ma Utangi Mombasa kachwalo ng'ur margi bang' jaket mwandu moro chwalo negi oboke madwa ni gidar e puodho magikone gisedakie thuolo mohewo higni 30 sani. En midhiero magikone yande ne osetiek gi piny owacho, kendo koro sani dhogi omoko ka jaket mwandu no chako sieko kendo dwa ni gidar gi thuon. Tumepewa 15 days from tarehe 9 mpaka 15 days ikisha tu tumevunja hizi nyumba zetu, ama sivyo akija kutuvunjia itabidi sisi tulipe gharama za kuvunjiwa mpaka nyumba zetu. Shamba hili analolisema hili tulienda paka kwa Lance tukaona namba yake ni 17906 na amekopi na akapaste 17906 ni shamba ya Nyali. Kwa haya majumba yote yawe yamemalizwa, hilo jambo likasuluhishwa. Twashangaa tena saa hii nataka kurudia. Kwa hivyo tafadhali tuiomba serikali iwajibike, sisi wananchi tukae kwa amani katika hili shamba. Ywak gi maduong' en ni kata bang' chwalo bura e doho mar kwedo okang' ma kamano, jago notamore chopo e doho kendo sani koro osieko gi chenro nogono mar dwaro ni gidar. Tuomba Mama Martha Koome, mheshimiwa, asikie kilio chetu. Kwa nini sisi
oda zetu haziheshimiwi, lakini oda ya bwenyenye inachukuliwa uzito. Tunakuja hapa usiku mchana, tunahangaishwa na polisi. From the time tuletewa ibarua hatujajua usingizi, kwa sababu huyu bwana anatumia wahuni, anatumia county, anatumia maskari. Ana tabia kila wakati Disemba bunge ama ikienda recess, bunge ikienda recess, majaji wakienda recess, kila wakati Disemba anatuhangaisha, anataka kutuvunjia majumba. Tafadhali serikali yetu, Kenya tunahitaji haki zetu. Ruto, ukiwa unaweza kutusikia sisi wananchi, tusikie. Usumbufu umezidi, tumesumbuliwa vya kutosha. Kwa hivyo iwe ni basi. President ashasema kila mwenye shamba ambalo wananchi wamejenga na adai ni lake na ana makatasi ya kihalali, serikali itamlipa na wananchi wakae kwa amani. Gikwayo piny owacho mondo mikoro theg lweny manie kind jopiny kaachiel kod joket mwandu mikoni geto lope ma squatters ojotie. Naweza fanya vile walivyofanya Waitiki kule Likoni. Serikali inunue, alafu kama mtu ambaye alikuwa wapi miaka yote hiyo, over 50 years umekuwa wapi, over suddenly umetokea. Kwa hivyo haya masuala ni tense, na Mombasa imekuwa tumbo joto, shida masuala ya ardhi, kwa sababu kuna watu professionals kwa kugrab na kuonea watu maskini. Ukienda huko kaunti unaona Walegona ndo analipa rates. Walegona hatumjui, hajawahi kuja hapa. Shamba moja hizi kuwa na title 3 ya side safe, ya Walegona na ya serikali at the same time. Kwa hivyo mimi naomba Martha Koome, mama, pahali popote ulipo, sisi wa mama tunaumia kulea watoto, imekuwa shida, kwa sababu hiyo koti ya Mombasa ni kama ina wenyewe. Sisi hatuna haki, wenye haki ni wenye pesa, sisi ni maskini. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano Nyako Ramogi gi report mar George Aoko kowuok Mombasa. Tero wa yweyo marwa Nyako Ramogi gi kinde ni dakika 50 kod achiel bang' saa 3 ka wadugo to wang'iyo motende kod weche mag tuke. Kata kamano kapok ochopo kanyo, neno Ramogi TV chopo no malera nyaseme korwenje hawi maber odhine kanisa mar ECCA duto no Bishop David Mbae. Erokamano Nyakom kete Ramogi TV. Odundo Peter mar Ligega Ombwede wacho Ramogi TV neno malera ahinya, sidang' wan gin gi jaode Agneta gi nyithinde duto te. Erokamano nya Director Ochieng' Omwa bende koni Ramogi TV lera ahinya, gin kod nyikwa min gite owad gi Kevin Omondi wuod Otieno nyakwar Onda bende gin godo e weche manyien mag oimore Ramogi TV Nyako Ramogi. Yiena mondo miaka oyweyo mana madundo nikech kaduogo to pod wan gi mamoko mathoth kama bende abiro nyisi ote man godo ne oganda odiechieng' ma kawuono. Dwe ndalo 28 dwe mar 12 kik idhi mabor, waduogo kod weche mamoko mane Ramogi TV oimore. Christmas, let's make it special by being kind. Always respect your parents and elders. They do so much for us. And don't forget to share what you have with those who have less. Remember, a little kindness can bring big smiles. Merry Christmas. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on View Sasa. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Royal Credit Limited, the majority shareholder of Direct Line advises holders and prospective holders of motor vehicle insurance policies that any insurance covers issued by Direct Line Assurance Company are invalid. This is due to the illegal alteration of the company's CR12, imposing on Direct Line illegal shareholders and directors who are now running the company. Royal Credit Limited cannot guarantee payment of any claims by Direct Line, as Sections 23, 71 and 166 of the Insurance Act have been contravened. Under the prevailing circumstances, Royal Credit Limited cautions against any purchase of insurance policy from Direct Line.
Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakora mogika na singo koro wadonje weche mag tuke. Ebutai Boys e joloch mag piem mar adhula mag Mashinani Under 17 Football Tournament ma osir gi director mar Nyakalondo e Roll Media Services Fred Afune kod mid ode Emilia Afune gwenge ma Kuisero e county ma Kakamega. Timbe ang'wen moriwo mag yawuoyi kod nyiri nyoyo otugo e tielo mar final kendo yudo mich. Jaloch oyudo mich mar $100,000 ka jomak namba 2 to yudo $50,000. Ka otwake nyasi mar dhialo tukego, Mikai Emilia Afune oyango ni piem ma kamago gin mag siro talanta mag rowere. Chenro mag pidho yien bende ne otimore e kinde tukego. Kumbuka ni talanta mashinani. Na kwa vile tunasema siku hizi kuhusu empowerment, nikaamua lazima nifanye ya wanawake na wanaume ili mwanamke aonekane kama mwanamke alio na nguvu sawa na mwanaume. It has been a very short prepared time, but I'm happy the tournament was very successful. Tumefanya nyumbani, tumepatia washindi 1,100 wanawake na wanaume. Na zaidi ya hiyo ninaleta ujumbe Kuisero kuhusu sustainable farming. Na ndio nikasema nilete leo avocados za Hass kuwafundisha, na pia pale kwa assistant chief tumepanda miti ya indigenous trees. Tutaendelea kufanya everything kuhusu the environment so that at least we try and have enough trees in our region. Team mar Harambee Stars nochako ikruok mare ne tuke mag Mapinduzi Cup e bwo kocha makojolo Francis Kimanzi. Jotugo mag Harambee Stars otimo ikruok e paw tuke ma M-Pesa Foundation Academy ne ikruok ne tukego ma idhi bagi chakre tarik 3 nyaka tarik 13 dwe mar achiel higa manyien e piny mar Zanzibar. Kocha Kimanzi kod jotugo nyiso geno margi mar timo maber e tukego. Some moments to get some tests done, and also we had some introduction of some tactics on the pitch as we do our selection, to give everyone an opportunity at least, because we have a bigger number of players in the camp, for the reason of looking ahead of what is expecting us as a country and as a team, that we have to build a team. And so we have started building a team, with a bigger number of players being invited. Focus is the Mapinduzi Cup now, but the bigger group is also a group to start checking out who is supposed to be monitored and prepared well before we start preparing the team for the CHAN. Tumetrain vizuri, pia wachezaji wako motivated sana. Na tuko wengi, lakini tumesukumana hapo ndani. So kwa hii Mapinduzi Cup inakuja, hii na tu prepare tu vizuri, ni kama tu ni warm up tu kwa hiyo CHAN yenye inakuja.
Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV no kaji neno Ramogi TV kendo gimora ahinya kaka mama Kalsina Amolo Tieno entiere gwenge mag Ugenya mora ahinya gi weche manyien kendo owacho ni Ramogi TV nyong'e gi kaka odhingo weche kendo kaka okelo weche mamiyo ji bedo gi ng'eyo kendo tucho it ji gi yo modimbore. Erokamano ahinya Opil Lydia Winja Makare wacho ni gikete mana Ramogi TV kanyo. But ndalo mang'eny ma wino kamino molo mar ngodhe jopiny onego mi jatend piny luor makende onego giluong jatend piny ni His Excellency ok Ruto. Okay. Ndiege ja Usire wacho Ramogi TV neno maler amor. Wach kot ma Mombasa kae to Martha Koome onego range matut nikech nitiere mibadhi mathoth sana ka ionge kod pesa to ikwamo. Mano mwalimu Patrick Juma Wuda Lego Kubare Usenge Village ka entiere Mombasa Miritini Estate. Okay. Erokamano ahinya. Bravin kawuok e boma ma Nairobi wacho ni winjo weche manyien yo makare kendo mor gi weche manyien yo makare ndalo mang'eny. Erokamano antie kenda ngima. Okay. Mano bende en keto Ramogi TV kendo mor ahinya kaka weche mol e yo manimba. Nyako Ramogi Walter Nyambaga ng'isa ni kawuono ni en birthday mar Solomon Atito. Birthday kawuono tarik 28 mano nyuole Wuod Kochogo. Luongore ni Kochogo Israel wi matar to tek. Lakini tinde to nyaka no wuog kano kobiro Nairobi sani oleny thoroughly. Koro kik ubed gi wasiwasi wuodu no Nairobi orito maber wan be warite ka wago e jek mano Wuod Kochogo. Wuod gi Rose. Happy birthday Solomon Kafaya. Sa erokamano nyuoda. Ka endi bende jok ma bende medo dira achiel ariyo moko. George Benja kowuok kod wogo wacho ni en bendo mora nya. Kenneth Matiba Makana wacho ni uchok kamano kasto koni Gachagua neno matek ndi. Nyako Ramogi dakika en achiel bang' saa 4 mar otieno. Wach manada wacho ni en ni piny lokore ma en higa mar 2024. Sama no chakore ji nigi geno mopogore opogore. Moko chopo kare, moko bende samoro kochopo kare. Moko chopo kare. Nyiso ni Nyasaye ne okochano mondo gichop kare. Kinda inyalo medo timo higa mar 2025 ka Nyasaye chopo wae mondo gik ma ok otimore higa ni otimre higa 2025. E kinde ma lokruok timore kama king'iyo kwan mag oganda mane dhi e gwenge ma Kaluo ka gitiyo kod nyamburko no medore. Nyiso nang'o dwaro nitie mondo samoro kwan mag nyamburko mawuok e bombe ka dhi e gwenge ma Kaluo e nyaboma ma Nairobi, Mombasa kod gwenge mamoko ka dhi gwenge ma Kaluo mondo mi omedre. Ng'ama nyalo timo ma? Ng'ama nyalo timo ma Nyako Ramogi en kuponi oganda ma Jaluo go kwano. Kendo ng'iyo ni piny lokore, dwaro medore, to ji nyaka lok kit dak mane gin godo. Samoro e kinde machien ji ne ok ohero ohala ahinya ka jomoko ne wacho ni ka ing'iyo ohala mar nyamburko mating'o jowuoth ne owene dhoudi moko. Be ma owinjo bed ni gima pod oganda donjo godo higa mar 2025? Mano en penjo inyalo duokori. Gimomiyo miya wacho ma Nyako Ramogi. Ng'ur moro no wuok ni moko kuom oganda mane wuok e gwenge ma Nairobi karie milambo mar Nyanza kata South Nyanza obedo kod ng'ekruok. Ka moko kuom nyamburko mano ting'o gi kagologi e bombe chope achiel kuom bombe ma yudore gwenge goto koni koro ok wanyal chopo Kaluo. Moko chuno ni nyaka girog kendo kiro margi mondo ging'i omenda chung dinari kachiel kod chingli manodong'ie mondo eka gimany godo kaka ginyalo suore ka gidonje kor gweng'. Nyiso ni ka oponi ng'ato ne ni kod rem mar omenda to ok onyal chopo yo makare. Ang'o mo oganda nyaka tim e kinde ma ji donje e 2025? Nyaka jopiny go kwano. Oganda luo nyaka ng'e ni to gin ang'o mapok gidonje manyalo kelo lokruok. E kinde ma piny medo ywe kendo jopiny go kokoni mondo apeyni obed makare. To bende jopiny giwegi giikore mar tiyo kod apeyni go. Nyako Ramogi. Jok mantiere kod nyalo gunyo wigi. Jok ma bende ni kod paro maliw nyalo ng'ado rieko. Ka giwacho ni ere kaka inyalo donji e weche mag sekta mar matatu kamiendi ya Kawino mondo piem obedi kod ogendini mamoko mosebedo katayo sectors go. Ma e wach Nyako Ramogi. Kik wawe wich kuot mag oganda nikech owe moko kuom tije kata ohala ne ogendini mamoko. Nyinga en George Bati. Eloya mosiro weche manyien mag oimore. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno. Nyako picha mara obedo Eric Nyako Ramogi. Director mara obedo Obado. Obedo kanyo luongo ni Obado Alex. Kachiel koda ya mabendo tene mamoting'o Liz Awino, Liz Ndwati,
sound master iluongo ni engineer mar sound maieka enani koro joko moko ma ok dwani oluong ji ni engineer ka ang' ng'uona kawuono ene mobedo sound master mara kachiel kod jariembo iluongo ni jal ma miyo otokio mara cherore giduto te gikawo poch gi pak kuom tich manyadhi. Jachung weche marwa Ken Muga kachiel kod reporters magwa duto te un bende ukawe woko. In nyakwara Mugi mikaw thuolo mari ma iketo wang'i Ramogi TV. Akwayo ni hawi maber e kinde nyasi mar sikukuni mondo ngimani Nyasaye omed keto makare. Oganda duto kamoro amora ma untie nyikwara Muga Jwang'. Bed ni une pacho kata pinje maoko. Hap Nyasaye madobed kodu un kod kothu duto. Nyinga en George Bati oriti masani. Looking for thrills? Experience the